Nyakura moge juang machiegni kinyi maka uno antire ka chenro en mara mbaka oromo kendo amedo goyo mbaka ni kodi kotenre kod paro mar chiko menda bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch Kisumu kanya kwar mokeo nyaka sango to kaka pile chenro mar mbaka oromo ken marwa kendo e studio ka wabiro nyaka gweng kama intiere kanyo mondo mi ogo mbaka kodi kotenre kod gigo matimore aluora mari kendo ibedo kod ng'eyo ni gin gik mage mabedo osebedo kae ka donjonwa achiel kachiel nyakura moge juang mane gimomiyo kata kawuono ka wachako atieko weche maga chal mar fwambo kokalero ni kani intiere ji abich mago mabende ichich ni gin achich mago mag kuo mabende ne onegi kod obila otieno ma piny orugo do kawuono e gwenge mano ma Nyamasongo mano mayudore Suna e kaunti ma Migori mane wach mantiere kanyo kwara moge juang bende wang bed gi thuolo mano mar ng'eyo mathoth kotenre kod sigana mag arita kwe mawuok e kaunti ma Migori to sani wabedo ka waloso ewi paro mar chik omenda kata Finance Bill 2024 nyakura moge juang nochopo kacha e od bura odiochieng' manyoro kano pedhe kanyo kod jakom committee mabende noloso odiochieng' manyoro gik mathoth ahinya mantiere kar kae ama bed gi thuolo mar ng'eyo gi achiel kachiel ni gin gik mage en report ma kore lach ahinya ma ite romo kata 300 gi wiye 379 kama gintiere ka gin ang'o ma giwacho e iye ka maduong' ahinya madhi bedo kae ka konyo oganda to ahinya gigo ma iwacho ni bende ne ogolo odiochieng' manyoro bende gin moko manya bedo ni miyo oganda mor e kindegi koso nego bed ni gole duto kaka kweth jo Azimio bende wache to ma ok anon kenda nyakura moge juang ka unantiere kod josiasa ma bende da konya e nono gin to ginene e yo machal nade okinyi ma kawuono kae kantiere kod gi achiel kachiel mondo mi gikona kendo gimiya paro iwacho ni paro mopogore opogore ka wasomo gi chenro mar mbaka oromo ka to wabedo kod ng'eyo ni kanyo to wayudo gi yo machal nade adhi bedo kae kod welo ariyo mokwongo mosechopo e studio ka wan gi Robert Nyasuna ma bende en jasiasa okonwa ni to chaka sani orange kosechopo kama chal nade Robert oyawre kendo machiegni yarenya Cleophas achio maber odiochieng' mari manyoro ne chal nade odiochieng' ne odwa bagni matin nikech ne an gi shughuli moke town to ka omo na wuok to gima lungo wang' jicha nyo lungo wang'a sawa kendo na yudo ni nyithindo masani obiro ma odonje maandamano kendo koro dwa andamana moingo kata diere mane waandamana ne weche mag IBC kod osuru kane higa ochakore but wagone Nyasaye erokamano angima kendo wagoni erokamano kuom luonga e studio kawuono gokinyi erokamano ahinya nyakura moge juang nitiere ote manogol kae kod jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' manyoro kotenre kod chik mar omenda e ote nyakura moge juang paro obiro mopogore opogore kendo mano miyo oganda bedo kod luor mopogore ma ite mokwongo mantiere kar ka liet mawuok kuom jopiny mano osemiyo ang'o timore e Kenya Kwanza osemiyo kanyo kod kweth maketo sirkal tesre omiyo ten Kenya Kwanza ogolo moko kuom kidienje mag osuru magalagala mane ntiere ang'eni sani ka ang'o yudo thuolo mano mar winja ni gin mage ma bende osegol kar kae ka bende ipako jopiny kuom keto liet ne jod bura kod jotelo mane sirkal e wi paro mar chik liet ma bende jopiny oketo e mbui mano ka warango kanyo achiel kachiel moko kuom jotelo ne ojaro gi ka wacho ni mago mana koko tinende owinjo kanyo kae wacho ni mago bende onyuolo lemo bende Azimio wacho ni wakwayo jopiny kod jotelo mondo kik ket kuot piny nyaka piny owacho tim gik makare mano ote margi mantie kar kanyo gini nyime ka giloso bende nyakura moge juang ka wacho lokruok ma piny owacho ne otimo e paro gi mag chik odiochieng' manyoro ne nyiso mana chal ka gima gitugo gi wijo piny adieri mar wach ne bedo ni en kanye kar kae Robert Nyasuna ngi duoko no penjo no kanyo bang' ka wasewinjo ote ni teno wach nade onge kaka inyalo keto osuru e wi niang' mano eka itere e kambi mar rego sukari kama chielo bende winjo kanyo ni kata bed ni otim lokruok gin kaka jo Azimio giwacho ni pod ok giyie kod paro no kendo gibiro lombo mano joket mwandu mago paro mapod ni kar ka giwacho ni pod abiro mana medo dhiro mondo mi omed tim lokruoge ne paro no mar chik wadwaro mondo wati wacho kata mondo mi owit oko dwaro mar medo siling 9 kuom lita e modhi wadhi nono adimba paro no mar chik kendo chwalo dwaro mondo med timne lokruok mai ma paro mantiere kar kae to
Robert Nyasuna, Yeah. ote ni Azimio oro tok ng'anyo. Yeah. To bende gima ntiere kar ka nyabero ni ntiere lwedo machielo ma opondo ma oganda moko nyabero ni ok ne kotenore kod weche gi duto. Ng'anyo modiochieng' manyoro, wano kaka nodhi, mokwongo ang'i konwa pachi kaka ne ng'anyo nono ta, ote mar Azimio kama ntiere, oganda mathoth nopenjo ni ero, ginto gintiere kanye. Riwruoge makendo ratich oganda mowuok oko mar mondo mi otwage wi kata mondo mi odhi e ng'anyo e weche gi nyaka sani joma tindo thuolo gi e ng'anyo moneno giducho ma yo wachne en ma peaceful to koko ni wuok anyo ka jomoko nyaka jomoko kuom jofwambo weto bende ne oyudo hinyruok nyoro. Cleophas, piny tek kamoro amora kendo iyudo ka yuto ni piny to kuonde mitie gi pesa ni malo. Bech gik moko oseidho kata kapok omed osuru midwa mede Finance Bill 2024 ni osuru already ni malo. To ineno ka the kind of ng'anyo mane nitiere nyoro en ng'anyo makata cross onge gimoro. Jok mane ng'anyo ok gin jo Azimio, be ok gin jo Kenya Kwanza, gin jo Kenya koa kuom tung piny ka tung piny. Be ok inyalo wacho kata ni ne en kabila moro ema ne ng'anyo kata kabila machielo mapingo sirkal. Gimomiyo ng'anyo manyoro ne en ng'anyo malich en nikech jo Kenya winjo lit kamoro amora ma gintie kaluwore gi osuru ma already oseket essential goods kata gigo makonyo jo Kenya makonyo japiny. Koro ineno ka sani ng'anyo lokore. Ok ochuno ni nyaka josiasa ema wuog motegno nikech kane ing'iyo ng'anyo manyoro ne ok ineno kata ng'ama otelo negi, ne ok ineno kata ng'ini ka kinde machon irito ni baba wachang'o, ere gima baba wacho, ere gima Azimio wacho. Ineno kata Azimio kano duogo wuoyo to wuoyo mana bang'e. Omiyo ng'anyo mabiro sani kata lit ma jopiny winjo iwinje kamoro amora, obed ni gin jo mawuok Central Kenya kata mawuok e Lang'o kata mawuok kata Nairobi ka, en lit miwinjo, pek miwinjo kamoro amora. Gigo mane ogol ineno ka ng'anyo koro nobedo kendo jo sirkal wacho ni public participation emomiyo gigolo gigo ni ne giketo giketa kanyo, lakini ka gidhi gipenjo pach jopiny to koro pach jopiny no emomiyo koro ne gigolo gigo. Oyo en push mosebedo ma Azimio osebedo koketo negi gi kweth mapingo sirkal dhodi mamoko kaeto gi jo Kenya e jumla. King'iyo kata mana jowa ma kuonde mopogore opogore kata mana jo Kenya Kwanza kuonde magiae e miechgi magiae gwengegi magiae jopiny kwerogi ni aiuru e wach mar medo osuru. To mokwongo we awachni gimomiyo gini ne lit kabisa ne gimedo osuru e ang'o. Mokwongo gimedo osuru e vegetable oil, tiende ni mo mitedogo omede osuru. Ere chiemo michamo mitede kendo ma ok ochiel gi mo? Kidwa chiemo gotieno ang'o minyalo chamo ma ok ochiel gi mo? Nyiso ni gino dhi ma inyo japiny ka japiny. Nikech nyiso ni ka ok itiyo gi mo to koro ichamo omena mar pi michwaka chwaka tichamo. Nyiso ni gini inyo japiny mwalo piny kucho. King'iyo VAT on transportation of sugar, VAT ikete transport mar sikari. Nyiso ni kigolo niang' e puodho kapok ochopo e factory tisechulo VAT. Tineno gima timore Cleophas, VAT gi ja ohala kaka wawach ni transporter mar niang' en ok obi yie ting'o ting'no. Gimobiro timo, ibiro kaw ting' mar 16% ni itere e coast madhi kuom japur. Nyiso ni japur ema dhi hinyore. An kuma e Muhoroni constituency ema wantiere gi sugar factories mang'eny mogik moloyo constituencies duto. Nyiso ni jodala wa gin jopur, ji depend on pur mar niang'. Nyiso ni seche mikao 16% ichaki medo kuom osuru mamoko mosebedo ka nitiere ses, nitiere manade mosebedo, ichaki kao 16% ichaki medo ewi transport mar ginen. Ngini transportation mar niang' nyiso ni enena ting'e ka kitere kachacha. Ang'o momiyo koro iketo osuru? Iwinjo? To gini ok en gima dhi ne kata ni japur ja transport ne machulo, japur cha ema pod chule kendo. Omiyo gigi gin gik mane inyo japiny directly. Omiyo wapod medo wuoyo kod gini kaber, finance bill niendi kaber to en gima onego bed ni iweye ane mondi kata ka ok ogole tiweye ane mondi matin mondo ong'i ane ni to
ere kaka inyalo wuoye maber ji obed piny ji olosi ong'i ane ni to ere kuonde ma sirikal nyalo yude pesa ere areas ma sirikal nyalo yude pesa mopogore gi hinyo japiny ere kaka sirikal nyalo yudo ngech iyudo ka kata mana ma giweyo giwacho ni pod giweyo taxation on infrastructure bonds kuonde ma jopiny kene ma inyalo nyiewe gige mag keno gige mag investment mag sirikal pod giweyo manufacturers otam gi mondo giclaim back input excise taxes nyiso ni kata mana osuru ma pod odongo eko pod hinya japiny Cleophas onge osuru minyalo go ma ok ridre madhi kuom japiny miluongo ni Wanjiku cha iwinjo to kadok chien matin andamano manotimre nyoro revolutions duto te kata mana repealing of section 2A makelo multi party and revolutions duto te ndalo mang'eny ikelo gi joma tindo ndalo Anyang' Nyong'o Gini ndalo James Orengo kane gin e university kane gin student leaders Mingo Magara Gini miluongo ni Irungu Kang'ata ndalogo ema ne gikele lokruok mar new constitution makoro waneno omiyo wadoni wajiw joma tindo ni wuoguru oko kamoro amora ma untie nikech iyudo ka jotelo samoro dok chien gin gi dok chien mang'eny kata iyudo ka samoro nitiere ling mang'eny mabedo kata e kuondewa mag bunge and things like that erokamano ahinya Robert Nyasaye lero makare kendo mano paro mopogore opogore mantie ka Nyakura Mogo to bende kana koni weno machielo mantiego kar kawo osechopo mano Kennedy Ondiek bende jasiasa mano kawarangi kachiel Kennedy Ondiek oyawre kendo machiegni odiochieng' manyoro nowinjo gik mathoth mantie kar kanyo ni ng'anyo to nodhi e yo machal nade kod mago manotimore odiochieng' manyoro ni kanyo to derangi eyo mage mano odiochieng' manyoro gigo mano golo odiochieng' manyoro ang' wabed gi thuolo mar range to mokwongo warang kaka odiochieng' manyoro ne obedo in korka kori ka ineno kanyo sirikal ne oromo kata onjo kanyo kweth ma tie sirikal jo Kenya Kwanza noromo ne gichiwo ng'eto margi kata kaka gidhi duoko weche gi mag paro mar chik omenda mondo obed kare odiochieng' manyoro weche mag ng'anyo dipime nade gi kinde mokalo nyaka sani debed ni duond jopiny no winji kaluwore kod gik ma sirikal nowacho bang'e erokamano owadwa mokwongo adwa kawo thuolo ni mondo ago erokamano ni yudo thuolo mar biro mondo watwag wechegi mondo watimo mos ni bet adeko wechegi ekipeke pod ayale kamachielo kendo achaka duoga yale ka gima timore ni jo Kenya namba achiel nyaka wang'e ni wane wegi mane wandiko katiba marwa ma higa 2010 kendo e katiba no king'iyo pen chik mar 209 chiwo teko ne sirikal mani odiochieng' no that is the government of the day mondo okaw usuru kuom jopiny and gima duong' bende ma kapok adhi gima notimore nyoro nyaka mi jo dalawa ler moko kaluwore gi adiera mantie kiweyo madhi mbele nikech adiera madhi mbele ni king'iyo jo manye ng'anyo ne ging'anyo nikech article mar 37 mar constitution moyienegi mondo ging'any to katiba achielno bende moyiene sirikal mondo chok osuru to kendo katiba achielno emoyiene parliament mondo los chike mamoko manyalo operationalize manyalo keto kare parts mopogore opogore koro part mar katiba ma parliament loso chik maketo kare kata mondo ti en part 209 mikele iluongo finance bill nikech sirikal omi teko to gi tich e section no mondo mi gichok osuru koro mondo mi parliament olos chik mar loso osuru mano giketo kare partno mar katiba nyiso ni the parliament is given a duty mondo gi legislate yani gilos chike goeko manyalo miyo every article ka article ma constitution mondo dhi kare emoyo finance bill man chik madhi nyiso kaka ichoko omenda kata kaka ichoko osuru e Kenya en achiel kuom tich ma parliament onego tim mar ariyo adonjo ka owadwa Robert explain and it's good akwanyo matin seche mowuoyo about usuru manyang gima notimore nyoro we adil go kapok adhi wacho usuru mopogore opogore nikech abe kaka koro achung' ne chama ma UDA e South Nyanza oyiena teko
mar mondo mi explain position mar sirikal kata opo ni ji ng'anyo. Ok onyiso ni ka ji ng'anyo to koro sirikal is wrong, because ng'anyo mineno timore ni otimore nikech jogi noseket mondo gidhi gi ng'any, noseikgi mondo gi ng'any, koro ne ok ginyal we ng'anyo kata obedo ni sirikal nosedil gi areas mane ginyalo dwaro ni mondo dilgo. Koro ne ok gilisten ni nyoro wan gi parliamentary PG e State House mano explain reduction in different sections mag taxes mineno gi complain about. Mano kopogore gi nikech gima nyoro mano timore mar mako jok ma ng'anyo, nikech mano tema wadhiye mar sirikal bang'e. To sani kida meno mar ng'anyo mantie kani bende Azimio nogolo ote margi. E ote margi wacho ni liet mowuok kuom jopiny kod kweth maketo sirikal tesre, ma bende wacho ni noik gi mana mondo mi ging'any. Deik jo Kenya duto mondo mi ong'any to itime yo machal nade, nikech mane mawacho ni emoduoko piny gik modhi lose mbele kanyo ma sirikal otimo. Ema wacho ni president and president of Kenya, ok en president mar group of people. Kane jo Kenya osewuoyo, nyocho tim public participation. Ing'e ni gima timore ni jowa ni wan e brink mar government mane oyier ka jomoko ok oyie kode. Koro obviously nyaka ne gibed, but the main thing ma wacho ni ka president nosewinjo, the majority leadership nosewinjo public participation, dong jowanyocho timo public participation, dong mokwongo cha ne en proposal, then watere gi miluongo ni public participation, then committee nodhi meet in Naivasha. Committee nokelo recommendation margi. Ema yesterday they briefed the president and president approved. No, can president or reduce. President approved the proposals, mag amendments. Jomanyorado State House. Wow, correct. Jomanyorado State House no can committee mar finance. No. And parliamentary group. Parliamentary group. Just wait. Parliamentary group. Okay. Okay, understand what is parliamentary group. Parliamentary group and a group of members of parliament affiliated to a particular party or a particular coalition. Finance committee. No, the chairman of the finance committee was there. Yeah. They were briefed on the recommendations, and I had the recommendations even before the PG. So, as a member of UD, I had the briefings. So, the president had the briefing as well. Koro, the chair of the PG or brief us, they were updated. Koro, they reduced all the necessary things. Koro, ma wachoni ng'anyo yesterday, and give ma pingo, and force ma police, no tiyogodo, emako, ji mang'anyo. Basically, ka ng'ato ng'anyo ma oko interfere gi gir ng'ato, to winjo beni wene thuolo nikech katiba moyiene. Koro kik wasom katiba konchiel frustrate joma ng'anyo ma katiba oyiene gi ng'anyo, to konchiel imedo waketo gik moko e tim maluwore gi katiba. Koro maduong' ma wacho ni mano takemea, kendo kata an kinya nyalo ng'anyo for anything. Ok anyal gombo ni mondo abed mal handled gi police. Mano to I've refused, kendo kaka wajoma deal gi weche mag demokrasia, aparo ni mano is incorrect. But kiyena ta break into the finance bill. Mondo mi jowa ong'e ni kata obedo ni wago koko, kata obedo ni wa complain, kata obedo ni wachiwo ywakwa mopogore opogore, to ung'e ni adiera to ok bitamore. Adiera ok bitamore namba achiel ni sama nyocha neno Babu Owino ka wuoyo Obina TV. I think it was a show many people watched. Babu Owino kokuongo introduce himself mo wacho gik motimo Embakasi. Owacho maber kako osegero nderni 70 motieko. Iwinjo? Embakasi constituency, including roads mogere e tam mare manyochako sani ne. Matam ni gitim magine gi President William Ruto. To kogike sa usuru, to wacho ni jo Kenya ichoko usuru kuomgi, to onge development madhi mbele makata ndara ndi adek onge musitiek Kenya ka. Iwinjo that kind of contradictory. In the same show, ochako ko wacho ni en wuon kaka mbunge ma Embakasi East osegero nderni 90 kendo celebrate kako tiyo ne jo Embakasi East. Then kogike sa usuru to wacho ni sirikal choko usuru to onge development ma onge nderni adek kata adek mosetiek e Kenya ka. Iwinjo that contradicting level. Kelie e wacho ni wadwaro bat hii mondo kendo yudo time moloya kiweya wache weche moko minya yudo gimi respond nikech adwa wacho ni donga sechako an poda bedo mane atiko tuo nai. Then usuru mineno mopogore gi nyiso ni sirikal mondo chiu services. Anok adwa wacho ni mondo ka usuru mang'eny kuom ji, no, but adwa ni mondo mi sirikal chiu services. The bottom line en ni budget marwa nyaka bed implemented to budget wanyalo mana timo kwa yudo pesa. Nyaka wachoko usuru kuom jopiny mondo wayud pesa. Mar ariyo,
osuru ka temo explain mar niang' ing'ene ma adwa explain kapo bas awene thuolo mondo odhi mbele. Ineno osuru mar niang' mar transportation mar niang'. Owadwa kata in akia ni andhiwa kata ya kanye which part of the Luo Nyanza. But ki andhiwa adwa miya jowa example. Kiwuok rodi kidhi Ndhiwa town kapok ichope junction mitero go Niang' sukari industry ndara no en okethore sate makara sani no bedo recapited to kendo sechako bedo gi potholes to nikech the load mar loche mag Nianka if government no fuel levy is overly for all vehicles manyaka lightweight gi low weight koro king'iyo the amount mar Niang' mar load mar Niang'cha despite wabedo gi all these forms of taxes it was maybe an informed opinion mondo minegi increase something small on that but koro ka government no sebedo brief ni gini will have effect on the people no sebedo drop to akiana ngomi podwa discuss gik mo sebedo drop jeri podwa do maketo in the mind of people mana kamano bedo drop ska peyo ni en sundo mag jo piny mano wuka osepan jo piny mano no osebedo dropped whether sundo mar jo piny or pach sirika osebedo dropped the main thing no injo no bedo dropped why sirikal kaka Keno wacho sirikal tije en kelo services ne jopiny kata ng'iya ne kaka jopiny nyalo dak e yo makare lakini tij sirikal maduong' en ni neno ni japiny odak e ngima ma konye okonyore ma okohinyre to an extent monyalo kata tho kata weyo kata donjo e laini moko ma ok oluwore gi sheria ineno ka Kenya Kwanza king'iyo pachgi matut ka ok en koko ma jopiny mogoyo gi akweda ma opposition ma Azimio kwedo gigo tineno ka gidonjo nyaka e weche matut manokone donjo imagine ka debed ni koko onge ka debed ni ji ne oko kwerogi nyiso ni magi gik ma dine odonjo nyaka eco levy on locally manufactured products like sanitary towel, pampers, mago duto tene gisekete osuru. Omiyo sirikal mar Kenya Kwanza onge gi japiny kuom chunye. Mar ariyo, ka finance bill the finance committee no the Naivasha mobedo gi recommendations make gi ang'o mondo gi table recommendations gi parliament ang'o momiyo gi state house kaeto president chung koro mar jod bura mano dhi ka jo majer piny Kenya maduogo kod gero Kristo na dhi miwa ler kaka mano timre achiel kachiel to sani nyakoro mondo jwa ng'ina mondo mi adhi ane kaunti ma Migori Jo Juma ntiere kanyo kendo oikore mar kono ne chal mar wach gima timore kaunti ma Migori okinyi ma kawuono ka ntiere kodi kan Jo Juma oyawre kendo machiera en kawuono nitie gik moko mane ipuonjo oganda kotene kod tiegruok e weche gi mag ratiro mag lowo kod mathoth ma ponti odiochieng' ma kawuono yalo mana kono ne ang'o miluwo kawuono e kaunti ma Migori. Erokamano Cleophas winyi makare kaunti ma Migori wachio makare ka nyaka samuwe ne wantie chiro no mar kakrao mode sap kono masuna is kama bende kinyalo ng'iyo toka kacha cha nitiere bura ma bende dhi chakore mane kinde machuok er bura bende koro kendo ganda mowuok e migepe mopogore opogore bura ma bende losi kod CSO network ma bende twak ma kawuono en ka otende kod weche go mag ratiro mag lowo waseno kante cases mathoth mag oganda osbedo ka wuotho nyaka e koriz mag doho ka gimanyo ratiro weche mag lowo to ahinya mine mamoko kuom gi mine machuoge ne osetho kabine twak ma kawuono en itwa puonjgi to yo mane ma ginyalo manyo go ratiro margi to ahinya weche go mag lowo bende nyaka sano osbedo ka kelo ywaruok mathoth to ahinya e kaunti ma Migori okinyi ma kawuono wantie kod jokanyo bende loso bura machalo kod ma oda twak kod wang'eni to thoro maduong' mar bura ni giko mar romo ni ang'o maduong' mwageno ang'o mo oganda onego gen kuwuok kod romo to ahinya weche go mag lowo ma bende osekelo ywaruok ahinya to e kaunti ma Migori adwani mondo koro atwak kod mokuom jokanyo bende koro chano bura makamano adwani chung ka king'iyo kacha kuongi yangori nwati koro ne thoro maduong' mar bura ni waseng'eni bura kod weche go mag lowo thoro maduong' mare en mane king'iyo kamera kacha gima duong' mwa watimo kawuono en nyinga en Betty Okero atiyo gi migawo miluongo ni CSO network wachopo kae kawuono kalure gi tenruok mwayudo kuom GIZ to watiyo go oganda mopogore mar sirikal wantie kae gi jo NLAS National Legal Aid Service wantie kae gi National Land Commission to warito jo Ministry of Lands be mabubiro wan gi Council of Elders jogi obiro kae nikech mine osebedo ka ywak mang'eny chakre last year kanwa timo baseline moro nwayudo ni wach land en gima duong' matimore kae to thoth ji mahinyore en mon liete to kata mine inyalo yudo ni kata nyiri modong' e dala nikech ni gin nyiri kende yudo ka ji ketho ratichgi so wabiro kae kuom timo gik moko adek mokwongo wapuonjo ji
Mar ariyo, wadwa ng'e ni chandruok ma jogo nitiere godo en ang'o. Mar adek, watudo gi serikal mondo wach ma gintiere godo no obed ni ok wawe kae ka ji oseywak, to waluwo bang' gino mondo wane kaka ginyalo yudo ratichgi. To mar ang'wen, wadwa bedo piny gi jok maluongo ni duty bearers mondo wapim negi chandruok ma mine luwo, mondo wane kaka inyalo lok gima dhi nyime e gweng'. Nikech sama ji onge but town, to jok ma gintiere godo en mana serikal mwaluongo kanyo, ka national government, kaluwore gi provincial administration to kata county, to gi jok moko mawacho ni council of elders. Jogi te onego bed ni ka mama wuok ni ywak ni lope imaye, kokamano tikawe, kokamano to induse, to nyaka obed ni gine monego bed ni giteno minegi ka gichung' ne gi ratir mondo gine kaka ginyalo konyogi. Nikech sani eri kawuono wan Uriri, to en gima waseyudo katimore Rongo, Nyatike, Kuria, kuonde te ma wasedhi, mine ywaka wach lo. To en lo mimayogi. To jok mamayogi en jok momeyo. Koro giwacho niya, ang' nalos nade, ta onge ng'ama tena. Koro wabiro kae mondo wanyisgi niya, wadwa mako lwetu. Wadwa ni mondo ulosi, to wadwaro kawaluwo bang' wach magigelo ni mondo wane kaka ginyalo, kok duokne gi lo, to nitiere kaka ratichgi ginyalo yudo, nikech gidwa loso to gibo wuok oko. Samo wuoyo wach lo mondo ng'ato yang' ne lo mare samoro bok, okang'e ne mine mosudo kuwuoyo kata mon lietegi. Bende gin go bok mag lo gi koso nitiere pek bende do bok mal mangiso ni koro ma lope, kosere kaka lo gi magi ka gin go bok mag lope. Ing'eni mane chandruok maduong' ni lope ma wantiere godo kae pod nitiere nying kwaro. Lo ma wan go ni wacho ni inyalo wach ni en lo mar clan. Koro kaka umedo kaka induso ni. Chon nitiere ni kidonje dala ing'isi ni mama ng'ane mane puothi. To wach lo, chandruok mar lo donjo ka mama no jaode osetho. Kokamano to ni en gi lo maduong' tipenjo ni mama ni timang'o gi lo machalo kamano. In mana miyo. Ichako penj ni adiera be in chi dala ni eri. Adiera be magi nyithindi. Especially ka koro in gi nyiri. Koro iwacho ni ok onego bed ni in gi lo. To thoth gi onge gi maluongo ni title deed. Thoth gi nomigi lo nikech nonyuomgi. To chon nitiere kata kaka ninyuomi, to chief nong'eyo kata jok manitiere ka nong'e ni mano puoth ng'ane. Sani kata king'e ni en puoth ng'ane, mondo iyud ng'at machung'ni ka yieni en gima tek. Nikech koro ji owete oseriwore koro ji neno ni an aboteno ne ng'ani, to thoth mine ema hinyore. Mar ariyo, samoro ka wuon paro osetho, to nitiere kalatese monego bed ni in godo minyalo wacho ni magi ema ng'iso death certificate kata kitambulisho. Iyudo kaka mine onge ga gi gigo. Koro giwuotho kendgi. En obedo ng'at achiel ang' no wuoth gi wuode, to ka en dala madowo, to in ema mogik, mane ma koro pekni nitie. Koro gima wawacho niya, wadwaro ni ng'ata wakonyogi. Nikech wadwa neno kaka wanyalo miyogi sauti. To sauti mwamiyogi ni en platform waloso kawuono. To mar ariyo en winjogi. Mar adek en konyogi. Nikech sami konyogi e kaka koro jok madwa temo gino bangi boneno niya, kare nitiere kony manyalo wuok from oganda kikundi moro manitiere manyalo hakikisha niya kitime ting'e ni ng'ato nitiere madonjo. To gi mine be kong'e ni nitiere ng'at kuma ginyalo dhiye be, mano nyiso ni gimbe gibo wuok mang'eny ka giwacho ni an be konya. Nikech kawuono waoromo mana gi mon matin. To wang'eyo nikech nwachako gini nyoro, ji nitiere gi chandruok mang'eny. En gimonego bed ni wawacho kamoro amora. Emomiyo adwa goero kamano ni unu chopo ka mondo une kendu, mondo une kaka umbe ka ji wacho stochgi ere kaka inyalo konyo. Mama moro ng'isowa kaka puothe ma wuon gi nonyiewo magisedhi nyaka Land Control Board, consent letter osemiye, koro en mana transfer mimiye title deed. Ni to puodhi kawo tikete nying ng'ato, ng'ano biro momuko dalagi, to nyaka sani pod ogurore kanyo. Pesa loso, pesa wuotho. Kendo mar ariyo, ochako tim mana kamano. Osego report, onge gima timore. Ng'eni mago wadwa niya, ilando matek, maduong', mondo ng'ano be wamulikae, nikech gimotimo no orach. To koro wan wang'e ni samoro wambe pesa buogo waga. Ka ng'ato nitiere gi pesa mang'eny, ikia ni idwa chako nade. So magi stories mwawinjo, to magi stories mwadwa golo oko. Mondo wane ni serikal, kisewinjo gini, wadwa neno kaka idwa wuotho mondo ine kaka idwa teno minegi.
Erokamano okang'e ni in gi wach mida medo matin bi mano dakika machuok bi kimbele ka dakika machuok e kuong yang'nwa gi nyingi luongi ne ng'a? Erokamano, an iluonga ni Philip Nyawara, atiyo gi migawo miluongo ni National Legal Aid Service. National Legal Aid Service en migawo mar sirikal, tijwa en mar neno ni dhano mwananchi ma kawaida ne oyudo ratiro mare. Koro wan gi ofis 5 Kenya mzima, lakini sahi anto awuok e apiswa ma Kisumu. Cases mag lo joma manyo ratiro mag lo ma ochopo e apisu chalo nade to usekonyogi e yo machalo nade? Erokamano, anyalo wacho ni kuom higni 10 mwasebedo kwatiyo Kisumu ka, achiel kuom kes mwayudo ka ng'eny ahinya gin cases mag lo. To mag lo ohinyo bedo mar lo jok mane onyiewo lo to kamoro pok giloso gigi maber, kata jok monego tim gimoro miluongo ni succession. En ni kamoro en e lop ng'ama nosewewa kata ng'ama nosetho, to kamoro pok otimo gik mowinjore ni mondo mi otim. To gima wasefwenyo kuom ndalo mwasebedo kwatiyo higni 10 go en ni achiel kuom gik ma wayudo kuom japiny ma kawaida en ni ji mang'eny kamoro pod ok ong'eyo okenge. Don tim luongo ne alternative dispute solution method, ng'iyo yore machielo mag tieko magi mok jodhi e doho. Okang'e ni kaka mosebiro ka wuoyo gi jok ma weche mag lo gi bende yoni tiyo bose konyo bi nyalo kete makare mondo watiek cases mag lo to wanye madhi e doho. Erokamano, iwacho adier, chik mar Kenya kare 159 wacho ni ok ochuno ni weche duto nyaka ter e doho, nitie moko minyalo tiek oko. Koro mano be watemo embrace gimoro miluongo ni alternative justice system, ma kamoro nikech ing'e ni wach lo kamoro nyalo bedo ni joma ae area no kamoro ong'e wachne moloko tere e court. Mano namba achiel. Namba ariyo en ni e doho seche moko wayudo ni kokaw kes mar lo to kamoro nyalo tieko muda makatin to higni 2. Koro watemo mar mondo mi watudre gi jodongo makata ng'eny buche mwabedo ka watemo ni mondo wabede gi ruodhi to gi jotend gwenge mondo ma jodongo mondo mi wane kaka gimbe wanyalo keto gi mondo kuonde ma shida nitie to gine kaka ginyalo konyo, nikech doho waseyudo ni dhungruok mag buche nitie kuno, koro miyo gikawo time mang'eny. Koro mano be achiel kuom gik mwatemo timo mar mondo mi wane ni dhano mwananchi ma kawaida oyudo ratiro mare e yo mayot ma ok otiyo gi pesa mang'eny kendo ok okawo muda mang'eny, nikech wasefwenyo ni cases mag lo kamoro kotere court to kokawo muda matin to higni 2. Koro kuonde mwatiyo watemo tiyo gi joma moko mondo mi wane ni giyudo ratiro e yo mayot kendo e sama piyo. Erokamano ahinya kuom wach makamano. Kinyalo winjo mago kuom joma bende nyaka sani osechopo ka mar ng'eyo to oganda nya yudo yo kanye mayot mar tieko cases mag lo bende nyaka sani koro osebedo kokwako ahinya kaunti ma Migori. Iwinjo ka giwacho ni nitiere cases mag thoth madhi e doho, gin cases mag lo moko kuom gin moko ma inyalo tiek kata e kor gweng' kitiyo kod yore mamoko mag tieko cases gi. Ka bende pod wago tach ka mar ng'eyo to e giko mod chik ma kawuono be jogo mantiere kod cases mag lo be gidhi do yo makare mar tieko moko kuom cases bende nyaka sani gisebedo ka giluwo e kinde mathoth kokalo kata i doho. Joma erokamano ahinya e bago twake makare kendo ngeno mar ne tiegruok ma kamano bo chopo ne nyaka jogo ma ok oyudo thuolo mar chopo e kar romo mano ma gintiere kanyo kinyi ma kawuono. Kama chielo nyaka romo gi joma dadi nyime kod twak to sani nitie sigana mlosnwa ka kod Chris Owino ma en sigana motenore kod gigo ma sirkal bende otwak e odiochieng' manyor. To penjo maduong' mantiere ma bende jopiny osebedo ka penjo ni en ang'o mane ochuno ahinya ni nyaka gidhi gilos mana ka gintiere kar jot ma jatend piny Kenya. Bende en paro mar komiti ma ochung' ne weche mag omenda e od bura koso en paro mar sirkal kokalo kuom jatend piny Kenya ma bende otelo ne kweth mar Kenya Kwanza e pacho kae. Mathoth pod ntiere kar ka wan ka kod Kennedy Ondiek kod Robert Nyasunangi nonwa kendo gilerno yo makare ni gin to ginang'o matimore ka kacha e od bura kaachiel kod gik mathoth bende mantiere oko koni kaka ginene nyaka sani. Wawinjane sigani kae to bang'e waduogo wadhi nyime kod twak. Bang' goyo korgi kuom jumbe buora ewi paro mar chik mar omenda mar 2024, piny owacho mar Kenya Kwanza ogoyo bade piny kendo wito oko moko kuom osuru mane jopiny ojurgo. Had a very robust engagement the whole morning from 7 a.m. this morning, reviewing the finance bill of 2024-2025 that was submitted to the National Assembly. E romo mar jo od bura mag Kenya Kwanza mane obag e kar romo maduong' ma jatend piny e bore Nairobi, piny owacho oywa ng'ich kendo winjo ywak mag jopiny ewi osuru mamalo. We take this opportunity to tell the country that we have listened to you. We have heard you, and the committee has briefed the parliamentary group on the proposed changes that they have proposed
to the Finance Bill of 2024-2025. Romono mane otelne kod jatend piny William Ruto ong'ado mar wito oko paro mar jugo makate osuru mambalang' mar atamalo 16. When we started the public participation in the Finance Bill of 2024, we did make a promise that public participation would not be an exercise in futility. We have listened to the view of Kenyans, and we are all in agreement that there are two things that we must do. One of them is that we need to protect Kenyans from increased cost of living, and therefore the proposed 16% VAT on bread has been dropped. Paro mar chikno ne dhi juogo makate osuru mar atamalo 16, gino mane dhi ting'o malo nengo chiemono ma itiyo kod thoth oganda jo Kenya, wach mane okwed kod jopiny kaachiel kod josiasa mag Azimio. Piny owacho bende ogoyo abautan ewi paro mar juogo wegeche osuru mar atamalo 2.5. We have agreed that the motor vehicle tax cannot be amended through an income tax act, and also pegging it on insurance would cripple the insurance business and make it very difficult, especially for those Kenyans who take third-party insurance, and therefore that proposal has been dropped. Paro makamano ne okwed mokalo kod wegeche mane neno okang' makamano kaka juogo gi osuru nyadiriyo bang' goyo osuru e kinde nyiewo geche makamago. Paro mar chik mar omenda mar 2004 ne oyudore e mbero maliet ewi chenro mar medo osuru ma sirikal juogo jopiny e kinde ma gioro pesa ka gitiyo kod sime maggi mag ong'we yamo. Kata kamano, jakom komiti mar omenda Kuria Kimani wacho ne gichopo e winjruok mar bolo oko paro makamano bang' winjo ywak mag jopiny. Transfer of mobile services is a key concern to many Kenyans, and therefore again we have proposed that we do not have any increase on taxation or mobile phone transfer. Oganda jo Kenya bende koro nyalo buonjo tok piny owacho wito oko paro mar jogo osuru mo mag tedo, okang' mane dhi medo nengo chiemo. Kuria Kimani bende ogolo oko paro mar jogo osuru tawel mag ria ma itiyogo kod nyithindo ma olos e pacho kae. Kaluwore kod Kuria Kimani, osuru makamano koro ibiro mana juogo taulo mag ria ma iloso e pinje ma oko. Imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products. Ber mar lokruok makamano dhi kelo ne oganda jo Kenya pod ok ong'ere, kaluwore ni thoth taulo mag ria ma itiyogo e pacho kae wuok e pinje ma oko. Jo od bura koro dhi yudo thuolo mar twak ewi paro mar chik mar omenda mar 2024 kaachiel gi goyo ombulu e wiye. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Haya, hiyo duto mantiere kar kae. Gin gik mathoth ahinya ma onego bed ni orango kar kae. Atamalo 16 mano ewi mano VAT maniketo ka chiwo makati, nitie maga mag weche mag omenda bende ma ogol ewi nyamburko atamalo 2.5. Excess duty bende mantie kanyo e weche mag modhi mag tedo, koro moko mantiere kar ka. Gin gik moko manya wacho ne okelo fungruok ne oganda koso nyalo kete pim machal nade nyaka sani kamae mantiere kar ka. To wacho ni ero kamae dibed ni e chal mar wach. Nitie kama chielo bende ma Azimio ne lero kar kanyo ni nyaka lo pek ne oganda medruok mar siling 9 e lita ka lita mano mag modhi mapacho. Ndio gigo mogol go eko koro bet nenore ka odwoko chien liet mane nitiere kaluwore gi neno kata noket osuru e financial services transfer mar M-Pesa kata pesa machalo kamago mabedo transferred through mobile. Ineno ka most jowa duto te sani kidwa oro pesa dala, kidwa nyiewo gimoro, kidwa timango, yudo ka M-Pesa watiyogo mang'eny kabisa. Omiyo gigo ne dhi hinyo japiny. Lakini kata kamano, nitiere gik moko ma pod odong'. Ineno ka wach ni ogol osuru gigo miloso go towel mag ria kata sanitary towel ma bedo manufactured Kenya ka. Lakini oketo osuru no goods go iko migemo ka oko. Ting'eyo ni taulo go duto thoth gi gin ma oko. Kendo yudo ni ma oko bechgi ni piny maloyo ma
iloso Kenya ka nikech mana wacho osuru achiel no omiyo kokeo osuru pod oket e gigo ma wa import ka oko iwinjo ka giwacho ni pod 16% pod oket e bidhaa kata e mwandu ma osetieki kata moselosi motieki ka e pinje maoko. Ibro yudo ni thoth gigo ma wanyiewo Kenya ka obed lao mirwako, obed mitoka, obed wuoche, obed ang'o, gigo a oko nyiso ni japiny pod bro hinyore. Kendo ibro yudo ni kembe ma samoro uso bidhaa go eko nyalo kata loro. Seche ma giloro nyiso ni jogewa ema olose tijegi. Nikech kata kikwacho mana ni iketo suru e gik ma oko tigologi miloso Kenya ka, iyudo ka cost of production mar items thurwa ka, nengo mar loso gik moko kata mar manufacturing iyudo ka pod ni malo kabisa nikech gik moko kaka sitima and taxes pod ni malo. Nyiso ni jo ohala mang'eny neno ni yot mondo gigem gik moko moselos chuth oko. Kombe mibete mabeyo beyo ibro yudo ka gin gik ma oko, otanda, lewni kata gik mang'eny gin gik ma pod e pinje ma oko. Nyiso ni ka osuru kata ka gigole okine kane gitimo kodwa gimiluongo ni mind game, tiende ni en tugo gi wich. Oket gik moko madongo dongo kaeto dakika mogik ichaki gole. Nikech kane en ni mane en paro mar finance committee, to finance committee ema ne romo to nyiso jopiny e parliament ni mae proposal manocho bedo, to mae kaka wawinjo duond jopiny, koro mae kaka wakete. Kineno ka gidhi State House to ker ochung' ng'iyo kaka giwacho wechego, nyiso ni ker nigi lwete e wach mar choko suru. Ma ok onego bed kamano, onego bed ni paro mar chik mag choko suru e bunge, nikech bunge ema ni kod representative mag jopiny ma kamoro amora. Kendo wach mar choko suru ok nyal bedo wach mar Kenya Kwanza kendgi kata wajumbe ma Kenya Kwanza hawa matin. Ok onyal bedo paro mana mar Kenya Kwanza, nyaka bed paro mar jo Kenya duto kokalo kuom wajumbe gi magiyiero e od bura. Nyiso ni seche man ineno committee mar finance and planning committee mar parliament oting'o ji moa e mrengo duto te. Omiyo nonego bed ni en responsibility margi mar wacho ni wayie Mike 1, 2, 3 ema necha waketo to magi ma ema wagolo. Ok onego bed ni en gimi pedho nwa gi sirkal. Nyiso ni seche mopedho gi sirkal Cleophas en gima ker ni iye kendo kwanyang'e adieri matut. Nyiso ni koro sani kaka kawuono ay maber wadhi e second reading mar this bill. Onego bed ni wajumbe koro dhi ng'iye matut nikech kineno ka ker ochung'e to ng'e maler ni nitiere gimoro ma pod odong' e iye kanyo. Kineno ko golno mago gol nyiso ni nitiere gik matut ma pod odong' kanyo. To Robert, jomagi monego kare o present bill machalo kama kogen sirkal, nikech sirkal ema golo weche mag budget. Sirkal ema golo to kaeto itere e committee mar parliament. Seche osebedo proposed to tere committee mar parliament. Kuro sirkal golore sechego. Ma ok yiere gi wach mar committee mar od bura mochung'ne weche omenda dhi e kar jot ma committee mar od bura mochung'ne weche mag omenda ne ok odhi State House. Joma nodhi State House ne gin jo Kenya Kwanza. To yudore ni jakom mar committee no en ja Kenya Kwanza. Joma neno kacha ok en committee, joma nonego ogolnwa wach mar proposals gieki ne en committee mar parliament. Nyiso niya pod wachich kodgi ahinya e wach kata mana gik magigologo eko gi gik magiweyo. Nyiso ni pod wadhi ng'iyo matut ahinya paro ma pod odong'. Erokamano ahinya kuom paro mantie ka. Jakom mano Kimani Kuria ne ochopo kata kendo achiel kuom jogo mane oloso kar kanyo achiel kachiel. Nitiere paro mathoth mapod nitiere kar kae kotenore kod lokruoge mane ochwal. Kennedy Ondieki, winjo kanyo ka Robert Jeffno oseloso to pogruok ne donjo kama chal nade. Yena educate my brother Robert. Okay, educate. I do educate very humbly. Sama educate jo Kenya mama. And as I serve a county assembly, Mahi has not served. Can I serve a county assembly can member of majority leader, majority party. My majority leader was there. Budget chair there, finance committee chair nitiere. Obviously, in any ruling party, budget chair must come from the ruling coalition. Onge chieng' ma budget chair can never come from opposition, from minority, never.
Finance committee chair must come from the ruling coalition. Majority leader must come. The three important, and the majority whip, 4 important positions. Onge chieng maginyadhi in opposition. Manyisonia, another thing machaka educate, and the process mar bill making, and the executive proposed the bill, then it to parliament through the right office. The either budget chairman of finance committee tere, or majority leader tere, or the budget committee chair tere. Kopone finance committee chair onge. Ka finance committee chair nitie kaka wan gi Kuria, he does his job. Ka ne committee mar parliament ma deal gi the finance bill odioromo in Naivasha, nitie ngat ma must be briefed first as to the report magi the table in parliament. Onge kaka president can be shocked. Na report osebedo tabled in parliament. So it is not wrong mondo mi committee no to the president to update him. And some president better updated in a formal meeting, miluongo ni a parliamentary group meeting. Mario the leadership, related ministry, to give them members of parliament, ma form the Senate and also form the National Assembly. Mano my brother shun onegunge maler kabisa. Kada chieng modonje parliament, kada chieng mo an kode parliament, wabro ng'eyo chieng moneno ka ene ODM to ane UDA to wabro rome state house. Gin ginyalo manyo kiosk kamo girome nikech gin gionge gi state house. Ing'en opposition onge state house. And the being because an opposition leader okwange position mare. Dong'e ka koro gionge gi kama girome ne giromo me parliament. It's not wrong. Nikech gin ginyaromo anywhere. But onge ka Kenya expect president ka dhiro mo gi the parliamentary group mare odhi orom kod gi kare koso odhi orom kod gi kure. The state house is the residence ma the president. Koro the wabunge state house is not wrong. Mane momiyo kara wabunge wa mano dhi state house romo gi president ne bedo vilified for nothing. Nikech mane kama president odaki according to jo Kenya. President wako yud ko inyore kamoro ma ok state house to wabro penj ni kuro no dhi ome ang'o. So finance bill masani okelni Wadwa, nitiere gik mang'eny mane president and the government propose. Sama ng'ato keto proposal, okonyiso ni proposal no ene manyako dhioti. Anayalo ka kenda chaka nuoyo ni maka wa proposals ne gin gigo ekomi milieko. Koro gimolieki emomiyo wan gi gimiluongo ni parliament. Emomiyo asebedo ka blame wabunge wa finance bill ma 2023-2024 na penjo ginia ne utima ng'e bunge. Bunge kacha chanitie gik moko adek mitime. En negotiation. Tiende ni lomba. Itemo go lomba ni hawa. Koponi ma en kama. Okwatime uru kama. Then, ichaki ma idiero ng'ato. Iluongo ni lobbying. Iwinjo, idiere ni please, owadwa. Tiende en hot mitime lobbying. Mano diero ng'ato. Then en lot mitime winjruok. Negotiations. Gini agreements. Koro ka wabunge wa. Ging'eni gionge numbers. Gitin. Iwinjo, wabunge magazi miyo tin. To gionge numbers. Koro kunyal kedo nugo firimbi nuringu wuok e parliament. Gimunyalo timo en madhi mbele sani. Kenda dwa wacho no piyo wandae sani. Okasiwinjora kode gik mang'eny. But gimo piyo wandae timo sani. Nyiso leadership. Okawo wabunge ka. Oketo piny. Kata ka oparo ni Sudi nyalo wuoyo mara. To luongo Sudi. To bedo go pinyo koni bana Sudi. You know, hapa kwa mafuta ya kupika ni mbaya. Hii ni mbaya. Sudi be yie ni mbaya. To giwinjore gidoke wacho fine, mano wagolo oko. Mano miluongo ni lobbying, mano miluongo ni negotiation. Koro kwa dhie parliament chieng midhi go kura. Okay, expect war. Moko mababu owino gini lando ni it will be war. You can't have war against ng'ama nigi numbers moyingi. So the only thing, dolriti wani fine, okay, uneru ng'eny. To, ka wagolo mar mtoka ni kende, to waweyo mar sanitary towel, to waneno ka nyithindo pod dhi hinyore. Kifili represent interest ma nyithindo, then iwuoyo kode, tiwuoyo kode. Ok inyal gero gimoro gi goruok, because the president, the government nigi police, government nigi everything. Emomiyo kora wacho niya, wawe jowa to mondo matie parliament. Because sani, jopiny noseyuak, president gi government nosewinjo, osetimo amendment ma necessary. Gicha podi yale, koka ene second reading. Koro bang second reading, gichagi wacho ni, okay, fine. Bang this one waneno ni mind is wrong. Koro chakugol ma, then koka wadhi ogo, because finance bill to nyaka dhi kadhi. Erokamano. Second reading me wacho no, nitiere ka. Paro mar chenyo koro mga juang jakom mar komiti mochung' weche mag omenda, Kuria Kimani, loso sani, wawinja ne sani ka koro ochwale od bura kacha, achiel kachiel. They have to support their aging parents.
Some of them really contributed their many years of public service to serving the people of this country. So we are therefore providing